academies, skunde ma private, they are well prepared. To jite ok nyal yudo pesa manyalo tero gigo. Kamano. Ada ni mag paro ni kanyo ni mar en gima timore nyaka kaunti ma Nairobi ka. Yangore ni atamalo 70 mag jopuonjre ma Nairobi, atamalo 70 kuomgi nie private schools. Yes. Atamalo 30 mane public. Nango mi oganda ringo gi giwuok. To winjo kata ka joma moko wacho ni kata subtende bende ok gidhiye kata mag piny owacho, gidhi mag ji giwegi. Tiende nango kama wantiere nyaka sani. Kapok aweye mona dhir Murino Kal, nitie gima wacho ni en gedo mitime county, gedo mitime kar chung' od bura. Gwenge mopogore opogore gero mana klese. En ber mane mantiere, Mheshimiwa Peter Masara, ka igero klese machalo kama, to joma some onge. En ber mane ma oganda wayudo, ka igero laboratory 5, to nyithindo madhi laboratories gi onge. Kata nyithindo mondo bende somo ka o drop out, kata giwe somo, kaluwore kod fee, mabende wacho ka ni CDF nitiere. Penyo machielo manga penji bang'e mangi duoki ka CDF ni bende romo mar kero nyithindo gi skunde. Igero klese mopogore opogore, laboger, to jopuonjre gi bende gintiere. Kumocha dier kata kirango kuno nyisi kata kamiae. Kamano, ada wacho ni karato kendo opogore. Kane poko yera mjumbe, academies ne ng'eny nyaka moko bedo registered Suna West. To nyaka ne yera academies mang'eny olor. Nikech skunde mantiere Suna West chal academy. Classes beyo te, kendo gin standard. Mano number 1. Koro an nyithindo mang'eny, mano statistic kanye yudo kopi kech nya oro ne kambi ugi matimo. An nyithindo mang'eny ni public school moloyo private school. Kalori gi gima watimo. E secondary school ga tene gi laboratory. Nyaka school manya chako just 2 years ago, 3 years ago milongo ni Ragana Girls. Nyo nyithindo time maber. Gitimo first exam to nyithindo par gi wiyo the university kech gin gi laboratory, gin gi multipurpose hall, gin gi dormitory, gin gi staff quarter within 3 years. Okati etia gi wiya talungo jomolonye weche mag somo kawuono chaka yudo osiepna manori Boaz. Wago kod gi mbaka makadhi timo budget, tatimo budget gi gima school dwaro, ok gima paro. To gi gima wang'eyo ni gini ka watime to dhi duoko. Adwa mi report ka ni asechako school miluongo ni Ragana Girls no, Nyangubo Girls, Wiga Girls, Maweni Girls, skunde gitetimo maber. Kendo nyithindo kale. Koro gima wawacho niya, wokathog kora ema adwa na wuoyi. Kora kiyudo enrollment sani, iyudo ka from the last 5 years, omedore. Iga ka iga gimedore public school. Gimedore public school. Nikech agero school e gweng' ka gweng' makoro nyathi ok law school mabor. To ken school mimuone chuo.